kusema hivyo, na kuna mambo mengi. Attorney General Justin Muturi wacho ni sukari mabandia nochopo idukni kod udi ji ataro mar chenro mane ochiwo ne duol masolo usuru mano Kenya Revenue Authority. Obok mane orne ute fwambo odiechieng' achiel tok jata tije makojolo e duol marango rang'iny mar mwandu e pacho ka KEBS Estangari onyiso od bura mamalo ni duol marango ler mar aluora mano NEMA, duol mar KRA kod apis mar Attorney General emane ong'eyo kaka sukari mabandia ochopo dukni kod udi mapachoka. Attorney General wacho ni apise nochiwo mana paro e wi chenro mar ketho sukari no. Sinfos Okinda leronwa mathoth. Nonro wi sukari mabandia manochopo dukni moko e pachoka koro tinyoro donjo ya apisi mar Attorney General mapachoka. Aput mano ndach sukari ni mane riko nego lok ethanol ne dwaro lere wi tudruok mar apisi mar Attorney General kod sukari ni. E oboke mare apisi mar Attorney General olero ni motelo ne oteni apise noyudo ote mowuok e duol masolo osuru mano KRA tarik 14 dwe mar 12 higa mar 2022 mane dwaro mondo chiwnegi paro e yor chik e wi ketho sukari motimo kwiri ahinya e wi wach mar use ne kambi moyiedhi ne ketho mwandu makamano mondo kony KRA yudo suru mijuogo mwandu madonje pachoka. Attorney General bende odhi mbele chiwo wach e wi okang' manokao tok yudo ote makamano kowacho ni noluongo romo kod duol masolo osuru kod duol marango rang'iny mar mwandu mano mar KEBS mondo gitwak e wi wachni. Kalore kod romo no, apisi mar Attorney General wacho ni nonyiso KRA kod KEBS ni chik opwodho okang' mane gikao mar uso sukari mabandia no mondo oloke ethanol. Apisni bende noyiere paro gi KRA mar yudo suru mijuogo mwandu madonje pachoka kuom sukari mabandia no. Kalore ni sukari no noyie mondo donje pachoka kato bedo ni koro ne itiyo kode yo machielo mar loso ethanol. Bedo ni onge chik maler matayo chenro mar ketho mwandu mokwedi, Attorney General nochiwo paro ne KEBS kod KRA mondo bed kamoro achiel olos chik mabiro tayo chenro makamano e kinde mabiro. Maok tin ne achije aboro mosendhi bende e wi sukari mabandia ni nowe thuolo kirito nonro matut. Sinfos Okinda, Ramogi TV.